penj laktar achiel kachiel kokalo RAMOGI TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chendo ni en Andruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Antiere gi mor mokalo ni wendowa kendo daktari wa wantiere godo e kare mar tich. Kawuono wabira achiel kachiel e chuny boma ma Kisumu. Kawuono nyisowa ni ka en kanye to en owuon nyinge ng'ato en laktar molony e weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, ka en Kisumu Specialist Hospital, wayudore Riat, ofisa ntiere floor mar 4. Koro Dr. Nyango en laktar mar joma mine, obstetrician gynecologist, kendo apuonjo mbalariany mar Maseno, Department Medical Physiology, School of Medicine. To Kisumu ka bende ane jakom mar riwruok mar gynecologist Kenya ma Nyanza branch, and member mar National Council. Kato kendo a represent organization wa e council mar East African College mar Gynecologist and Obstetrician. Mainse ni kaka lakteche ma dil gi joma mine untiere gi riwruok moro adundo Kenya ka achiel kod pinje moriwo Afrika. Afrika ma ugwe East Africa. Kato kendo wantiere gi riwruok mar dakteche miluongo ni Kenya Medical Association. Koro an jakeno bade ma Kisumu. Aneno ka imako lemo madongo mang'eny mokalo to gima duong' moloyo ni intiere ka mondo mikony oganda wa. Daktari daher mondo magoe mbaka kutendre kod tuo moro ma bende thoro chendo ahinya preeclampsia. Preeclampsia en ang'o? Koro preeclampsia kwa yudore ni sama mine yach ntiere gik moko machandogi maseche moko kata giwito ngimagi. Koro achiel kuom gik madongo sana bich manego mine en tuo mar remo idho miluongo ni pressure sa ng'ama ng'ato yach, miluongo ni hypertensive disease in pregnancy. Mane kuma achiel kuom gen preeclampsia. Machielo en ka giwito remo mang'eny miluongo ni hemorrhage. Machielo en ka sama ng'ato ni muoch kae ndalo mang'eny makelo gimiluongo ni obstructed labor. Machielo en ka entiere kod infection gimiluongo ni sepsis. Kato mogik en ni sama ng'ato iogore piny bende nyalo lead ma ng'ato tho, iluongo ni abortion. Koro kuom gik moko abichgi, remo ma idho malo iluongo ni pressure en achiel kuomgi. Emomiyo kawuono agombo ni wawuo kuom mano ma wayier achiel kuomgi miluongo ni preeclampsia madhi address wach mar remo moidho malo. Kamano. En preeclampsia mana kaka winje jahera mar chenro mar penj laktar Dr. Nyango mantiere kod lony mang'eny ema wantiere godo kendo wago kode mbaka. Ang'o momiyo iwacho ni ma en twak kata en mbaka maber kwa goyo gi lakseche gi kuma wantiere ni e diere ma wantiere ni? Nikech wayudo ni sani sama ng'ato yach, ng'eny joma yach dhi maber ma ginyuol ka onge shida moro amora. Lakini achiel ariyo adek moko wuok mayudo ni samoro ng'ato ka osechopo dweche 4. Ka wapimo ga e osiptal wan kwano ndalo e jumbe. Koro sana ng'ato ka ochopo jumbe 20 tiyudo ka pressure mare dhi malo. Machielo bende kopim lachne tiyudo ka proteins ng'enye. Koro mano miyo wabedo gi kwan moro miluongo nang'owa preeclampsia. To ma ng'ama kane pok omako ich kata ndalo mokwongo go kanodhi osiptal kopim pressure ne tiyudo ni pressure ne ntiere kare. Okabi to kasama walando wach preeclampsia ni wakawe ni ka ng'ato ma adundo ne gwecho ma waketo ga malo gi piny. Koro ma malo no ka gwecho moingo 140 to ma piny no gwecho moingo 90. Maka daktari ondiko tindiko ni 140/90. Mano ng'at ma nyalo bedo ni nigi hypertension to koyach kato entiere gi more than 20 weeks kata kendo proteins be yude lachne. Koro wawacho ni mano ng'at mantiere gi ang'owa preeclampsia. Koro mano mokwongo. Machielo bende ng'ato nyalo bet niga gi pressure. To lakini kochopo week 20 go tichake yudo ni proteins yudore. Koro mano iluongo ni superimposed preeclampsia. Ang'o mi adwa ni wawuo kuom ma? Ka ok othiedhe to gini bro dhi mbele ma chopo kama koro ng'ato chako convulse.
yani ochako riere dwa chalo ng'ani gi ndulume to en ng'at mong'e ni nyaka nene pok obet gi tuo aina no en gimone sama otimore nadewa sama koro omako ichno te ka gino biro koro ma omiyo ni nyaka wache wi preeclampsia ni nikech en gima koko bedo addressed to nyalo kelo masira. Makoro kwa kete yo machuok preeclampsia en ang'o? Preeclampsia en tuo mabiro koro ng'ato mayach dweche 5 kata jumbe 20 tiyudo ka rembe oidho malo yani en gi pressure kata kopim lach be yudo ni nitiere gi proteins. Ka joma chon to ne iwachoga kata ng'at ma tiende kuot lakini waseyudo ni ng'eny mine tiende gi kuot koro dire magi pek koro kuot tielo no nogoloko koro tinde ok ti kode kuom miyo ng'ato ni ng'ani nyalo bedo gi preeclampsia. Makoro preeclampsia e chenro mar makauno mar penj laktar en remo maringo matek wanyalo dendo ni pressure kata remo mantiere kod protein e diere ma ng'ato pek ma bende ka ponono ne okong'i maber to nyalo kelo ne chandruok. Kidieny mokwongo en pressure kata remo maringo matek e diere ma ng'ato pek. Iwacho kacha ni seche ma ng'ato dhi e klinik kata seche ma ng'ato biro iri kaka daktari nitiere kaka upimo ma ine kwan mamalo kachiel kod kwan mapiny kanya madoni mondo mi wachak godo. Ere kaka ung'iyo pressure ni? Ere kaka upime? Abubira tanyisi daktari adwa ni cheka nikech samoro achichi ni nyaka bede ni antiere kod preeclampsia koso. Koro gima timore en ni sama ng'ato yach kodhi e klinik achiel kuom gik mitimo nega ng'ato kochopo e klinik en ni ipimi. Koro okong ipo penji nyingi ipenji hiki ma wang'e ni to idhi nade. Ka in ng'at ma miyo kapok ing'eyo kata ni yach tibro penji ni neno malo karang'o. Koro ng'at ma jahigni 15 gi 49 sama nipuonjowa e university nonyiswa ni ng'at aina no en ni ikawe ni oyach nyaka iprove ni ok oyach. Yes, koro ng'ata ma miyo ma kindigni 15 gi 49 ka daktari oromo kode wakawo ni oyach nyaka oyach nyaka watim test ma wayudi ni oonge. Koro kisekawe kamano to kibikoso. Koro kiseng'eyo ndalogo tiyudo ni sani koro winjo bed kama. Machielo jomoko kuom gibo ywak ni wiya bara to sana en wich bar mabiro gokinyi ka gichiewo. Moko kuom gibe nyalo wacho ni ok oneno mana mamiri. Moko kuom gi bende wacho ni owinjo kadho chunye sana korka chich koni kuma ntiere kod chuny giwinjo ka ramogi mago gin dalili. Koro moko kuom mi bende kongi tinyalo yudo ka dende okuot te. Nase wacho mokwongo cha ni kuot mar tielo to nogoloko lakini kiyudo ka ng'ato kuota te mano nyak lith lwete ne wenge ne ang'owago to mano nyisi ni samoro onyalo bedo ni en gi shidano. Koro kata kopim pressure ne tiyudo kodhi malo. Koro kosepim gik mipimo e klinik wach mar ayaki, sukari, lach, blood group, VDRL to gi moko go. Koro kong'i urine tiyudo ni proteins ntiere. Koriw gi gine moko ka. Machielo bende ka ni ng'ato ong'ega ni en gi pressure to owinjo ka en gi shida inago. Ng'at machielo bende oting'o rude, nyithindo 3 mano githoro bet gi mano. Kiyudo nyako ma pod tin e higni 18 to omako ich mago bende joma thoro ga yudo preeclampsia. Kiyudo mama ma higni 35 kadhi malo yani joma wawacho ni omako ich ka koro ndalo ne oniang' mago bende joma thoro bedo ga gi preeclampsia. Machielo bende jok matiyo gi yedhe mag pressure go, jok moko bende manigi tuo sukari mago bende joma thoro ga bedo gi preeclampsia. Kamano. Nemine kata nyithindo manyiri ma pod tindo higni iwacho ni higni 18 eta ang'o matimore dende system ne chal nade momiyo githoro ga bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod preeclampsia diere ma gimako ich. Koro yudore ni kan joma tindo gi pok dendgi otegno moromo ma ginyalo ting'o nyathi aina no. Koro mane momiyo gibedo e risk mar timo ang'owa bedo gi preeclampsia no. To kawadok chien to wayudo ni sama ng'ato mako ich ma koro ich odhi e mfuko tiyudo ni mondo mi biero ni olosre tiyudo ni kar kidhi e mfuko mar mama kama tiyudo ni sama ng'ato koro yach tiyudo ni ka ikore kato koro miyo dhi contribute kowuok e uterus kato nyathi be dhi contribute mage. Koro kanyo ema koro dhi bedo kar placenta kar koro dhi to kunyore. Koro samo kunyore tiyudo ni ler mar remo manikagi nikech wadwaro ni remo makani odhi maber to oyudo ka leche makanyo go kaka arteries gibedo ma thin
kato giting'o remo mang'eny. Koro ka sama ng'at mabedo gi preeclampsia, remo no ler no ok bed ma thin, obedo ma very thick. Koro mondo mi remo flow nyaka gwech matek. Koro mano keto pressure dhi malo. Koro mane kaka iwacho ni preeclampsia no chakore. Kamano. Awinjo kimulo wach pressure remo maringo matek achiel kod protein mantiere e remo. Wang'iya pimno kaka itimo mondo ming'e ni maintain pressure makare nikech aneno ka bende iritori mokalo daktari. Kamano. Koro ma to en masin ma en automatic machine. Koro ma ng'ato samidwa pim pressure en ni idwa ng'i ni to remo gocho nade adundo. Koro ber ka ng'ato onindo. Ma koro adundo ne ni line achiel kod bade. Koro sana ber ga bat korka cham. Koro wantiere gi ma iluongo ni cuff. Korka cham ni machiegni gi adundo ni. Inyalo tiyo gi korka chich lakini koni bor matin. Koro yot kabisa korka cham. Koro sami pimi pressure ok ber kipimi kibet. Nikech sami bet kama podi gine against gravity. Koro samoro pressure modhi mi no nyalo mislead matin. Koro sami nindo cha tiyudo kama ntiere level achiel. Yes, sami pielori no. Koro emiketo ma ti isoe lweti ma isoe maber kama kato odhi to obet koro ma luore gi atari moro mantiere karka. Yes. Okay. Koro kaka in bas koro machiegni koda to koro kwadwa gine mang'eny to koro sami pime no to kipime law. Koro law nyaka beni ni malo. To sami en malo no to bedo law ma ombekni. Ok momaki matek. Nikech ka en law moridi to odhi dio leche ma koro ochak ting'o pressure no. Koro kose dine kama to watweye katitime ang'owa. Tiwacho kata ni gini onego beni ochomore gi ler makani. Bas. Mama en gima timne mine mapek duto te nyaka timne mine mapek. Sami dhi e clinic to ber ka ipime. Koro ma achiel, ma to en manyasani ma en automatic. Koro kata kidhi e clinic ni ma kawaida inyalo neno ka daktari ntiere gi stethoscope aina ni kato entiere gi aina mopogore mal blood pressure machine. Mano entiere michungo. Kato entie gi kama nindo kama to gi michungo. Koro michungo ni ema ntiere gi mercury. Kato koro idiyo. Koro samodiye kamano to dhi pimo kamano. Kaka remo ringo. Lakini kikibuogi ma wawachi ni in gi pressure saniendi. Lakini hapa ni mano ni kare. Koro kasa muse pimo kamano to dhi chopo kamoro kato tim nadewa kato ondiki gima nitiere. Koro mano dhi miyo ang'owa odhi miyo wa kwano moro. Koro ka wasepime kamano endo lakini ka kwano mokwongo ni malo ok wabi wacho ni in gi pressure. Nikech samoro ji mang'eny oluoro ga dakteche giluoro osiptal. Koro kochopo osiptal ni to rembe chako adundo ni chako gwecho. Koro wapimo bang' seche 6. Koro ka bang' seche 6 pod oyude ni en malo koka wanyalo wacho ni ng'ani nigi shida. Machielo kendo ok ni idonja. Daktari di nyera. Kwan mane hapa ni wasebwogo root sani. Erego kanene isegole. Asegole. Nikech abuogi. Koro ok ni idonja ni kati pime. Ikuongi yweyo ma ikwe. Kokipimo blood pressure. Kesacha moko ni gode daktari to daktari ni odich dwa ringo kamoro. Koro imbi ringo matek mundi bi nene. Koro ing'eni bang'e mano pressure ni kaka samoro daktari dwa ringo dhi maseno. To pod akete page laktar. Ero kama na daktari wang'e ni koro ma en mar ng'iyo kaka remo ringo kata kaka remo gwecho e adundo mewacho ni nyaka pim mondo mi kang'e ka ng'ato nyalo bedo kod preeclampsia kata ooyo. Weche mag protein ma bende ni wacho ni thoth ne yudore e remo. Ma atutimo nang'o ma upimo nang'o? Koro protein en ni ikawo lach. Koro gima kata imbende inyalo neno ka sama idhi kaka choma nyasani mantiere gi besen mantiere gi picha. Koro ka sama ng'ato layo tineno ka kar neno lach to buoyo ng'eny moingo lach. Mano bende nyalo nyisi ni lach ni nyalo bedo gi proteins. Lakini intiere e lab koro kikawo lach no titere e lab. Koro jo lab dhi ng'iyo kato bo neno level mar protein. Nikech kato wawachi. Nikech kawaida ok owinjo protein obede e lach. Nikech proteins gin gik manie remo. To mondo mi lach obedi en gimoro ma othiw ei nyarogno. Koro sama othiwe no to winjo beda ni en mana pi kod chumbi moko kod gik moko ainago. Koro gima chalo kaka sukari, protein ok owinjo bedi. Koro sama protein obet no
mano tiende ni rembi chalo gima protein ni piny, emomiyo seche moko kata tielo kuot. Nikech iyudo ga ni protein go kasama gin e mshipa mar remo, to giketo pi bete i remo. To kasama protein odhi piny, koro pi wuok, emomiyo iyudo ka tielo gini go bende nyalo kuot kata wang' to gimoko go eko. Wamake maka kanyo daktari, waduogo bang' thuolo machuok wadhi nyime kod penj laktar. Ka wantiere kod Dr. Nyango, kawuono wantiere Kisumu Specialist Hospital, kendo wang'yo preeclampsia, ma bende en chandruok maduong' kuom joma mine mapek. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Kau thuolo makende mar back to school gi January ni mondo yud gige somo mantie offer e nengo moyweyo, kamoting'o stationaries, kalam mag ndiko, textbooks, gige somo, gige ritruok e kind mamoko. Yot mokalo, limana kar agent mar kopia mantie machiegni kodi, man kod ranyisi maratong', kata gwel mbui marwa mar www.kopia.co.ke, kata ywa tole namba mar 0800721295 mondo itim oda mari. Parni wakoni mwandu duto ma inyiewo kodwa nyaka kuma intie, nono maonge chudo moramora. Kopia, maisha rahisi. Opak Ruoth Nyasaye, ma jatich Ruoth Brother Wycliffe Oruko. Mondo iyud wendani kaka skiza tim mari, di mana *860 *415#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Inyalo mi paro makare kako nego iti kod omendani. Nitie chenro makende kendo makare ne jogo madwaro nyiewo udi e nengo mogonyore kata modeo fuki. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhegore gi jogi yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bai. Penj laktar achiel kachiel kowuok e boma maduong' ma Kisumu, ka wantiere kod Dr. Nyango, ma bende en laktar molony mokalo e weche mag mine. Wang'yo preeclampsia, ma bende opimonwa ni thothne en chandruoge kata hinyruoge, thoe ma bende nyalo biro kotenore kod mine mapek, kotenore kod gigo matimore e dend ng'ama miyo. Machiel kuom gi wacho ni en karemo ringo matek kata adundo gwecho matek kaka ok owinjore ogwechi, kod kapono ni inyalo yud protein e lach kata e remo. Daktari ni wacho ni e lach kata e remo? E lach. Sana e lach. Koro ko yud protein e lach, mano en abnormal. Lakini yudo protein e remo, mano is normal. Kama. Ma bende ni wacho ni wakati ni kapono ni kata kapok idhi ir laktar to imiyo mapek, kidhi losruok matin tineno ka gima ogolo buoyo mang'eny, mano nego be ni chich ni nitiere gimoro ma ok ber kanyo kata matin. Daktari, ang'o makelo ga chandruoge gi preeclampsia? Koro preeclampsia en ni wawacho ni sama ich dongo to kama biero losore cha, nikech wayudo ga ni biere ma nyathi gi miyo communicate. Chiemo te, oxygen, gik moko te ma nyathi dwaro kalo ga e biero kanyo endo. Koro ka ok olosore maber, te kaka preeclampsia or pressure no biro. Machielo en gik machalo kaka ka ng'at moyudo nyathi ka pod otin ahinya, kata ng'at moyudo nyathi ka hike ng'eny. Jomoting'o rude kata nyithindo 3 kadhi mbele. Machielo bende en ni ng'at matayari nigi pressure, ma nigi tuo mar pressure, to chako yud yedhe pressure, kato komako ich to nyalo bedo godo. Machielo bende joma nigi tuo sukari. Jomoko bende okong'e, iyude ayuda apoya ni obiro. Koro sama wanyalo bedo gi chich ni shida nyalo bedo,
Mokwongo en ni sama ng'ato dhi e clinic kopime pressure tiyudo ka pressure ne ni malo. Kiyudo ka nukta mamalo oingo 140 kato nukta mapiny oingo 90. Machielo bende en ni ng'ato ma iyudo ka kilo ne medore mang'eny ahinya. Waparoga ni ng'ato nyalo medo kilo 2 dere mopek e dwe ka dwe. Machende ni chiegni gram 500 kuom juma ka juma. Koro kiyudo ka dwe mokalo ng'ato ne nigi kilo 70. Koduogo e clinic wang'ni en gi kilo 80. Matiende ni omedo kilo 10 ei dwe achiel. Mano mi chich ni gimoro rach ka. Samoro bende ginyalo bedo gi complain ni ok onen maber. Oneno mana mamiri miri. En gi wich bar ma ntiere mana okinyi kabisa. Machielo bende owinjo rem ewi dho chunye ka kodok korka bad korka chich ka. Mano bende nyalo bet. Koro kodhi mang'eny ahinya tiyudo ni ng'ani onge malaria, onge ndulume, onge gi tuoche manyalo miyo ng'ato riere, to iyudo ka oriere. Mano koro en pressure moidho malo ahinya, koro waluongo ni eclampsia. Mano koro en complication mar preeclampsia. Mago gik manyalo miyo ng'ato paro ni pressure dhi malo, wantiere kod preeclampsia. Pressure idho malo mamiyo ng'ato nyalo riere ka ng'ama ntiere kod ndulme. Ang'o matimore momiyo ng'ato nyalo bedo maneno mamiri miri? Ang'o matimore kotenore kod pressure ni momiyo ng'ato nyalo winjo ka wiye bare thothne seche magoki? Nikech iyudo ni kaka del tiyo, iyudo ka remo dhi nyaka e wi obwongo. Koro ka sama ng'ato ntiere gi pressure, to sama mano tiende ni adundo ne gwecho matek ahinya. Koro gini bro dhi mabar leche matindo tindo madhi e ubongo kata madhi e wang'. Koro ing'e ni mano bro miyo ng'ato nyalo yudo kata stroke, kata seche moko pressure moidho ahinya no emomiyo kata ng'ato timore nadewa, nikech leche ma e obwongo go dwa barore emomiyo ng'ato koro riere. Nikech wang' bende nigi leche mani kuno. Koro ka pressure ni malo ahinya, mano dhi geng'o ma koro ng'ato ok nen maber. Dho chuny ka iyudo ni chuny ntiere ga gi gimoro ma oume, odwa chalo plastic, waluonge ni capsule. Koro ka sama ng'ato nigi preeclampsia ni kata eclampsia, tiyudo ni adundo medore, koro obedo ma size ne omedore, koro gicha bedo madiny. Koro nikech en gi gima oume no, koro odiyo gino. Koro emomiyo koro rem bedo kanyo endo. Mano en dalili aina no mar pressure moidho. Isipimonwa kacha gigo mathoro kelo preeclampsia kuom joma mine, kae to koro daher mondo mipimnwa kata doko ni segekonwa moko kuom ranyisi. Ibro neno ka ineno mamiri miri, ibro bedo kod wich bar, ibro bedo kacha kod lit ewi dho chunyi. Ranyisi moko magi bende ka ng'ato neno to nego beni ochich ni nyaka beni atire kod preeclampsia ninga dhi ane doktor nyango gini. Koro sasa seche moko iboyudo ni kata ka pressure go nitiere, to samoro mano nyalo miyo kata biero opogre. Ng'eni kawaida wang'eyo ga ka biero wuok ka nyathi osenyuol, to nitie seche moko ma biero weyo mfuko mar nyathi, mano waluongo ni abruption. Koro iwinjo ka iye rame to samoro kendo obleed. Mano bende nyalo bedo dalili manyalo nyiso ng'ato ni gik moko rach ka. Mano bende en complication ni ka pressure no idho malo to dhi ma placenta oseparate kapok sa nyuol ochopo, ma waluongo ni abruption. Mano en kendo gima dangerous manyalo hatarisha gine ng'ato. Samoro bende ka pressure oseidho kamano, tiyudo ni odhi gine nyathi. Koro kata nyathi mano osechako tugo, mama winjo ka nyathi tugo, iyudo ka nyathi koro ok tugi. Nyathi nyalo tho. Machielo bende iyudo ni ka pressure ni malo kamano, ibo yudo ni chiemo mowinjo be ni dhi ir nyathi ok dhi moromo. Koro iyudo ni nyathini ok odongi kaka idwaro. Koro ka sama miyo dhi neno daktari, tiyudo ka nyathi mowinjo bet kata ni ja jumbe 28, kipimo tiyudo ni jumbe 22, matende ni jumbe 6 olal ka ma waluongo ni intrauterine growth restriction. Yani nyathi ok dongi kaka dwarore. Mago gin dalili. In fact, iwacho ga ni preeclampsia gi magi tuo mar theories. Ok ong'e maler gima kele, to gima ong'e maber en ni sama entiere to en gima hatari kabisa. Thothne seche mamiyo pek daktari makoro samoro osechako neno ranyisi gi, othoro ga bedo ka ng'ama miyo pek jumbe adi, nikech ni pimo na e chenro mokwongo ni unu kwane gi jumbe seche ma
jumbe adi kama ma othoro bedo? Jumbe 20. Koro kama pressure ma ochakore jumbe 20 kadhi mbele mano preeclampsia. To ng'at ma pressure ne ni malo kapok ochopo jumbe 20 pod kok en dwe achiel or jumbe 4, jumbe 8, jumbe 10 to tayari pressure ni malo ma ng'at maniga gi pressure pile. Kech gima timore seche moko ji mang'eny ok nyal ng'eyo ni gin gi pressure. Kech ok en gimoro mibong'eyo kiwuotho e ndara. Nyaka idhi osiptal kidhi pimi. To gimomiyo bende nikech sama joma yach dhiga e klinik kawaida, koro kodhi kuno tibo yudi ni pressure ne ni malo. Koro ko yudi ni pressure ni malo to pok ichopo jumbe 20, in ok in gi preeclampsia. In intiere mana gi pressure machon. Lakini ntiere tuoche moko bende ma kata opo ni pok ichopo jumbe 20 ma wawacho no, to inyalo bedo ni pressure ni oidho. Magi gin ich ma nigi complication. Ntiere aina moro ma waluongo ni molar pregnancy. Molar pregnancy en ni ng'ato kopim test mar ich tiyudo ni entiere gi ich. Lakini kotim ultrasound ok ne nyathi. Ka uwuok tiyudo gik moko madwa chalo baraf. Mane ma waluongo ni molar pregnancy. Mano to nok en to akwa kawuono to nikech isemule molar pregnancy makipimo to pregnancy test positive. To kingi to ok ne nyathi. Ang'atimore sechego. Mano ngek nonge kamano matin wabo manyo thuolo mondo mwachak wabede kod twak machielo mar mano en ni kaka ne icho wuok cha to biero nolosore lakini nyathi owuon to nokodongo. Koro jo science and research wacho ni samoro iyudo ni en tong' ma sperm 2 nodonje. Kawaida dwaro ni sperm 1, tong' 1 kato nyathi. To kiyudo sperm 2 madonje i tong' 1, koro gidhi riwore katemo wuok gima waluongo ni hydatidiform mole no. Achiel kuom molar pregnancy. Wabo wacho odiechieng' machielo to nikech isemule mana matin en ich, tong' 1, sperm 1, nyathi. Rude bedo ga nang'o? Rude wuok ga ni achiel kuom gik matimore en ni tong' 1, sperm 1, nyathi obet. To ka samo chako dongo cha to barore. Kato koro gibet nyithindo 2. Koro luore ni to barore samande. Ko barore chon ahinya gidhi dongo miwacho ga ni identical twins. To ka obarore modeko matin teka giwuok rude momakore. Aparo ni unyalo paro igni moko mokalo Kenyatta ne gitimo operation moro mar pogo nyithindo manyiri mane ayo Meru kocha mano makore ka. Koro mano ne en tong' gi sperm mano dongo kato opogore ka fuonde osechako dongo. Yes. Ok gin juok or gin. Samoro bende inyalo bedo ni tong' 2 be obedo fertilized. Nikech kawaida en ovary 1 golo tong' 1. To ka koro ovary korka cham gi korka chich te ogolo tong', gite ginyalo bedo fertilized kato gibedo twins. Aina ne ma koro yudo rude ma nyako gi wuoyi. Mano eggs 2 mano bedo fertilized separately. Kamano. Koro moko bende sani nikech joma shida obet mang'eny mar mako ich koro gineno daktari to migi yath mar stimulate ich. Mago bende nyalo yudo twins. Erokamano. Mano bende nyalo miyo ng'ato yudo twins. Yes, ka sama in gi shida mar mako ich kato koro daktari dhi to mi yath ma promote ovulation stimulate. Bende koro tong' mang'eny dongo. Mani nyalo yudo ich. Machielo bende sani tinde gi IVF ma ikonyogi. Koro mago bende dhi matima ng'owa ma nikech sama gilose cha tiduoko nyithindo mang'eny. Koro gibedo twins. Matinde to seche makoro ma otimore daktari to moro in ga gi pressure pile. Ma koro odhi medo thuolo ni malo mokalo kapo nono ni iyudo nyithindo e yo makama. Definitely. Odhi mede keniti dhi bedo kod preeclampsia. Ibedo gi risk mar bedo gi preeclampsia. Ma koro risk ni wadhi mede e kwan mar jogo. Mar jokan. Mar ariyo bende iboyudo ni joma dhi IVF gi gin jok ma osetemo. Koro ng'eny gibedo ga joma hik gi ng'eny. Koro ing'e ni risk achiel cha nen ng'at ma hike ng'eny. Koro ka joma osetemo gibedo ga joma hik nigi ni malo. Kech iboyudo bende ni samoro gin bende ma nweng'o gi nigi malo. Nikech IVF go beche ng'eny. Koro joma lwetgi ber be ma ng'eny nyalo dhi kuno. Kamano. Thothne wawinjo ni thoe mag joma mine mapek samoro thoro idho daktari. De bede ni magi preeclampsia en achiel kuom gigo ma
chwalo thoe joma mine malo ahinya. Kabisa. Nikech preeclampsia bo gine kamano nikech sama ng'ato yudo preeclampsia no ma ochopo kamene eclampsia cha. Na wacho ni odhi miyo remo gwecho mang'eny. To sama remo gwecho odhi baro leche mantiere. Koro ko baro ler mantiere obwongo tema ng'ato yudo stroke. Ting'eni luore ni stroke oyudore kanye. Ka remo barore, ka lero barore kamoro ma muhimu sana, tinyalo wito ngimani. Machielo bende gine chuny, kidney or nini liver nyalo barore. Ting'eni liver opongi remo. Koro ka samo barore no mondo mi okony ngimani tek kabisa. Machielo bende en ni ka pressure idho malainya, onyalo kata tiko nyathi ma nyathi tho. Koro ka sama nyathi otho e icha, koko fweny chon, to pi mar nyathi cha modhi modonjo ir miyo, mano kendo nyalo hinyo ng'ato. Gimachielo bende en ni sama ng'ato nigi preeclampsia, eclampsia, mano bende miyo koro remo nyalo gine poto, ma yud clot, ma kendo ng'ato yud embolism, madhi ma din obo, mago bende common, koro mago complication. Ma thorwach ka ni en bedo machiegni gi daktachi, diere ma ipek, bedo machiegni gi daktachi, bedo ma ipek, kendo namba 3 kama wach monya kwa kete maino en bedo machiegni gi daktachi, diere ma ipek. Nikech adier ka pono ni okelo complications gi, iwito ngimani, nyathi bende nitiere kod thuolo mamalo mar wito ngimani nikech pressure cha odhi moidho saidi, to gin gigo minyalo geng'o kapar ka. Kachielo bende ni to kata sami bet machiegni gi daktari, nikech wang'eyo ni ok mine te manyalo chopo e lwet gynecologist. Nikech ng'eny minewa dhi e dispensary, dhi e health center, dhi e district hospital. Gima ng'ato nyaka ng'e ni kidhi e clinic, nyaka ine ni opimi pressure. Nikech iluwoga. Chieng' ma daktari oneni mokwongo cha, odhi pimo pressure ni, kato kichak idok, ibro pim. Gini ok ginwa pora dichiel. Wawach ni ibiro clinic mokwongo, wayudo ni pressure ni en 110 e wi 70. Kichak iduogo, koro en 130 e wi 80. Ing'e ni gini osechako dhi malo. Koro kiduogo, yes, koro 180 e wi mano to koro nyaka wadruaki e ward. Mondo wane ane ka wanyalo duoke piny. Nikech ka en malo kamano, tema dhi baro ler e obwongo, e chuny, obo, to gi mokogo. Kamano. Erokamano daktari, en penj laktar biro ne achiel kachiel kokalo Ramogi TV, wantiere kod Dr. Nyango, kendo wakaw yueyo ka waduogo to wadhi nyime. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi, wamed puonjore kotenore kod weche mag preeclampsia. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Kozimba da getinya tichi. Kero masachi hoteli yeye. Nera rochi. Umbogo tabwatire baga. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika nchota takitipo soku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Anbenda koe mondo iketa mondo abed jaodi mar adier. Nikech mano e gima an chunya dwaro.
Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. En miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were. Aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni. Lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa e ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar Mine Nyalo. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua omedo mako chung' mar nyiso weg matatu ni kik yie gi chik mar gavana ma Nairobi darogi e chuny boma. Ogo mokwongo, ogo mar ariyo, mawuok oko, kwadhi kuma ninde, oyudo mana remo. Familia moro awendo ywak bang' wuodgi ma jaklas 12 teki gi ji mapok ong'e. Mbita koro municipality, Ndiwa koro municipality, Kindu Bay koro municipality, Oyugis koro municipality. Gavana ma Homa Bay Gladys Wanga ochoro e rang'iny mar municipal bombe 4 kamoting'o Kindu Bay, Mbita, Ndiwa kod Oyugis. Ibono ni ji mang'eny biro ofis kech koro video nene mano miyo koro. Samora tiyo to ng'ato penya ni macha yangise ni mano an. Ni chifu amor kodi, in koro yin wanya tiyo kodi. To bende ing'eyo jago ni ma oseluorore mbui ka juso miel. Penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Nyango wang'io preeclampsia ma bende wacho kacha ni nyalo kelo chandruoge mang'eny mokalo. Kapono nono kong'ie remo nyalo ringo matek madhi mabar nyaka leche mami ng'ato stroke. Tok mano kende wacho kacha ni nitiere kaka biero bende nyalo yiech kasa puodi kotenore kod pressure ni manyalo miyo ng'ama miyo wito remo mang'eny mokalo. Owacho nwa kacha bende ni nyathi bende nyalo wito ngimane kapono ni pressure ni odhi moidho. Nitiere complications mang'eny manyalo biro kotenore kod preeclampsia. Daktari kanye madwani mondo mi wakwanye godo kato wang'e ne diagnosis kaka ka ng'ato biro iri kopogore kod pressure ma ipimo, kopogore kod protein ma ipime lach, ere kaka kendo uchako timo mondo mi ubed gadiera ni ma ato en preeclampsia, ma ok en pressure mapile, ma ok en pressure ma thoro mako joma mine diere magi pek kende to tok ka miyo osekonyore to lal. Erokamano ahinya Ruth. Aparo ni gima duong' mana wacho kendo wamedo sigo en ni kasa ma ng'ato dhi e clinic to nyaka pim pressure ne. Ma ka ing'a miyo ti dhi e clinic, dakteche luongo ga ni vital signs. Nyaka ineno pim pressure ni, opimi kilo, opim kaka iyueyo. Mago gik ma nyaka bedi kanyo. Koro kasa mi dhi e clinic mokwongo cha, to ibo ndik piny ni to pressure ni chal nade. Koro sasa kidhi e clinic ibo ng'i mokwongo chana rom nade to dhi nade. Gimachielo bende inyalo pim remo. Koro samo pim remo tidhi ng'i ane ni to rembi chal nade. Wanyalo pimo remo te, waluongo ni full hemogram. Koro ng'at mantiere gi preeclampsia madwa bedo gi complication, achiel kuom nyiriri mantiere remo, nitie moro makonyo ga remo clot, waluongo ni platelets. Koro sama complication dwa bet, tiyudo ni platelets mag jomoko dhi piny. Koro wawacho ni gin gi platelet ma piny. Machielo bende ibo yudo ni kopim kaka chuny tiyo, tibo yudo ni nitiere ga enzymes mag chuny ma yudo ka dhi malo. Kato machielo bende wayudo ni proteins bende timore nadewa, bende wayudo ni dhi kurewa, wayudo ni dhi piny. Machielo bende iyudo ni remo kaka red cells break. Koro nitie ga complication moro mar eclampsia miluongo ni HELLP syndrome. Gi kizungu iluongo ni hemolysis, elevated liver enzymes
kod low platelets miluongo ni HELP syndrome. Koro ema ne wawacho ni rem mabedo korka chich cha. Machielo bende en ni kaka wawacho ni tuo mar preeclampsia en gimoro ma affect gimoro amora. Koro nyathi bende ok dong kaka dwarore. Koro en nyathi moro ma kata ka dongo to en nyathi ma ja 36 weeks. To kong'i size ne to dwaro mo ja 30 weeks. Matiende ni obedo gi intrauterine growth restriction. Ok dong maber. Othirno nadwa chal mangat mantie gi jemo or gimoro aina no. Kato machielo bende en ni kaka ne miwacho maber placenta abruption nikech pressure mani malo ni koro placenta dhi mayiechi. Koro ing'e ni ber ka placenta wuok ka nyathi osewuok. To koro ka placenta mokuongo wuok to nyathi pod ntiere cha to placenta mane chiemo gi gik moko kale donge mano nyathi madhi tho kamano eko. Yes. Kato machielo bende nikech kaka platelets ni pincha ibo yudo ni remo chako bleed. In fact seche moko complication betga makoro kata in gi an ka gimoro ng'ada sani to ko bochuno ni nyaka ringo hospital matwanga. Remo no bodhi to chunga kende nikech remo clot. To ng'at mantiere gi severity mar preeclampsia gi nigi eclampsia te yudo ni remb gi be ok nyal chok. Makoro giyudo ni wantie gi gimiluongo ni disseminated intravascular coagulation. En remo makoro ok nyal chok. Koro seche moko kochop to remo wuok gi kuonde te. Inyalo we kata ni entiere gi Ebola. In fact, e hospital kucho waluonge kata ni death is coming. Nikech ka sama yudo DIC ni ok inyal chungo remo. Koteri e theater to ka daktari ng'ado to remo chwer. Chwer no nyalo chwer gi kamora mora mimulo nikech gik makonyo ga mondo mi remo poticha onge girumo. Yes, low platelets kabisa kato gi hemolysis. Koro ma en tuo ma lich kabisa maber ki deal godo. Koro diagnosis and test mawacho go to be onyalo bedo simple sana. Pare ni pimo pressure kende. Kato pimo lach. To lach ni en nitiere ga strip ma oselosi tayari. Makoro ng'ato dhi to kela lach no tikao strip no to kisoe iye tigolo ting'iyo kala to nyisi ni ma proteins mani malo manitiere kama manitiere kama. Ma en gimi twe lwedo tidiyo to miyi kwan. Koro aina go wanyalo neno. Kato kodhi mbele teka koro inyalo pim remo mawacho go. Mamoko timne gi nyaka CT scan, ultrasound mar nyathi to gi mamoko go. Thieth en nang'o? Sami thiedho preeclampsia en ni ka sama pressure mani malo ichiwo yath maduoko pressure piny. Nyaka ing'e ni wan gi jotuo ariyo. Wan gi miyo, wan gi nyathi. Koro nikech miyo mineno nyaka ichiw yath madhi konyo miyo to ok dhi hinyo nyathi. Koro mane momiyo nyaka ibine daktari. Koro wan gi yedhe maduoko pressure piny iluongo gi ni antihypertensives. Mage mibro mi ng'ato. Kato machielo bende idhi mi ng'ato advice kako winjo bed ni otimo. Kech gima timore en ni preeclampsia kaka otheko ahinya iyudo ni ichalo ng'a oduoko nafas mar remo piny. Ng'at momako ga ich kaka ich dhi mbele maber wayudo ga ni remo gi space ne medore. Koro yudo ga kata ni volume mar remo kawaida medore kata gi atamalo 40 nyaka 60. Koro ka ng'ato manika gi remo lita 5 kimede men gi ich to bedo kata gik moko lita 6 kadwa dhi romo 7. Ing'e ni magi ma del konyo. Koro sama ng'ato nyuol cha ka rembi no medore koro kati wito to ok hinyi. Koro nikech preeclampsia space no tin. Koro kata ka sami wito mana remo matin to gino tayari ntiere kama hinyi godo. Yes. Kama yedhe madhi duoko pressure ni piny. Madhi duoko pressure piny kato kendo ok hinyi nyathi. Kato machielo bende thieth ne kabisa. Nikech shida ne maduong' obiro nikech ich. En tima ng'owa nyuolo nyathino. Koro nyese konyi minyuol. Bas to no kata kibiro hospital wawuoyo kuom preeclampsia. Ntiere mild kod severe. Koro samo chopo severe cha makoro main pressure madhi malo adundo gini koro kacha koro amicha mano to koro kata sami ntiere daktari konyi minyuol kati bed mana nin gi jumbe 24 dweche 6 mondo kung ngimani nyaka inyuol sechego. Koro thieth mar preeclampsia severe koro kenena preeclampsia ma mild timi yath to daktari monitor kakidhi to ken severe mano to nyaka konyi minyuol.
Koro sama konyi ni nyuol bedo gi preeclampsia ok ochuno ni nyaka tim ni operation. Ibo mi yath ma inyalo nyuol kawaida. Lakini ka waneno ni dege ni samo mi yath no to samoro ok inyal nyuol teka koro inyalo teri cesarean. Kamano. To nyuol kawaida ber moloyo nikech risk mantiere kod preeclampsia iparo kaka na wacho DIC gi moko go koro ok digom ni dhi yango. Death is coming. Tingeni seche ma iluonge ni death is coming, mano en onego beni waywayo wiwa mabor mokalo mondo kik ichop kuno. Ok idwaro mo gi DIC. Hapana. Ichake mana chon. To koro lose maber ni DIC to kaka no lero nwacha en death is coming omiyo koro kapo nono ni nyalo geng'e to geng'e. Daktari wang'iya ne kaka ng'ato nyalo duoko thuolo ne piny mar bedo kod preeclampsia. Koro mokwongo en ni wapang ngimawa. Ang'eyo ni piny masani koro dwaro ng'eny. Koro joma mine ng'ato dwano somo motim PhD motim tije ting'eni magi kawo ndalo. Koro yudo ni ng'ato jagni 35 ochiko 40 pok ochako paro mar chako familia. To ber sama ber kabisa mondo ng'ato yud nyathien e hike mag 20 koro 25, 26, 28 kanyo ber kabisa. Koro wachak nyuol ka wano kik wabodha ahinya. Yes. Mar ariyo wadhi e osiptal chon mondo wang'e. Kech sa wacho kacha cha ni kendo gima miyo ng'ato nyalo bedo gi preeclampsia gin joma bedo ka gi pressure kata chon. Koro kong'eyi ni in gi pressure tim muonyo yath ma pressure ni is control mano nyalo duoko risk ni mar yudo ang'owa preeclampsia piny. Moko kaka twins go to ok inyal geng'o. Koro en mano dhi e clinic kato dakteche gi sisters bende nyaka tijgi maber. Ka sama ng'ato biro hospital nyaka gi make sure ni gi pimo pressure ne to gi gine moko go mobed maber. Kamano. Erokamano ahinya. Daktari bende ka ng'ato osekonyore kapo nono ni ng'ato osekonyore to nikech en pressure mathoth ne biro seche ma ng'ato pekni ma en koro gima boruma ruma to tiere ga kaka upimonwaga bende ni nitiere kaka ing'iye kuom jumbe moko 2, 4 tok konyruok koso. Koro ma en gima dhi nyaka bang' ka ich oserumo jumbe 6 kech lokruok mabet ga sama ng'ato mako ich ka wang'eyo ni bang' jumbe 6 to giserumo. Koro kata pressure be mano idho cha ka bang' jumbe 6 bang' konyruok to oseduogo normal mano koka wawacho ni mari no kare nene na preeclampsia koro iduogo kawaida. Koro ka bang' dweche 6 to pod pressure ni malo in koro wakawi ni ng'at ja pressure. In koro kenena mar in koro in gi tuo mar in koro in ja pressure in gi tuo mar pressure. Daktari pimonwa kacha ni achiel kuom yore mag duoko thuolo ng'ato piny mar bedo kod preeclampsia en nyuol e seche makare kata e diere mowinjore ma iwacho ni kaber to higni 20 ka samoro ng'ato odhi alanda kaka ni wacho chako tenore kod 1, 2, 3 ma samoro ng'ato ok nyal geng'o to dwani mondo mi oduk thuolo ni chien mar bedo kod preeclampsia ero ndalo to osedhi manasego x kanyo ka iwacho kacha ni ibedo machiegni kod daktari mabro ng'iyi kod weche go duto te ang'o kendo preconceptional care. Koro ikuonge nikech gima duong' kabisa seche moko yudo ni jikia ng'ato po mana nosemako ich. Machielo bende maketo ga ji risk ainago en hali mar ngima. Nitie joma madho ndawa kendo madho kong'o. Mago kendo gik ma keto ng'ato risk. Tiyudo ni piny masani wach mar lony. Jok moko neno ka gi lony ka joma mine madho ndawa. To samoro ok ni miye ma madho ndawa, jaode be madho ndawa. Koro samoro miyo ok methi to jaode to madho ndawa. Ing'eni ng'a madho ndawa eno madho e filter. In mina kati madha direct. Koro mano bende is a very big risk. Yes. Dicho madho ndawa to ng'ama miyo pek to kata otok madhi. Koro risk mar ng'a madho ndawa ni bokete. Emomiyo kata iot ndawa ni en gima rach nikech kata cancers gi bosebedo ga related to. Koro emomiyo ndawa ok ber. Joma madho ndawa gin filter ma gimetho through. To joma smoke to passive gin gi kawa direct. Koro it's even more dangerous to you ma in but ng'a smoke cha than ng'a smoke owuon no. Ento hinye nikech omadho mang'eny. Lakini into koro wakaw nudak e yot. Mochuno ni obo madho gandawa e yot. Mano bende is not good. To gi kong'o. Yes. Koro mago preconception care very critical. Koro ka gidhi e mago gik midhi fweny. Koro koyud ni in gi pressure imi yath mondo pressure oduog kare koka imaki.
daktari aneno ka thuolo ma yawa wang'wa ka wach mogik madiher mondo minyiso makikwiwa wil godo kotenore kod tuo mar preeclampsia ma bende ne watwak odiochieng' ma kawuono. Koro sama ng'ato dhi e clinic nyako ne ni opime pressure. Koro ting'e maber ni opimi pressure, opimi kilo, opimi temperature, opimi nyaka respiratory rate kaka iyueyo to gi mago. Iluongo gi ga ni vital signs. Nyaka kilo. In fact gima ng'eny ji wigi wil ga godo en kilo. Pressure ji mang'eny bro pimo. Temperature ibo pim lakini kilo mondo ong'ini to kilo ni medore marom nade. Bino medore mang'eny ahinya to bet nang'o. Machielo bende sami pimie kilo ni nyaka pimi bende height. Nikech ko pim bor ni koriw gi kilo to konyo kelo gimoro miluongo ni BMI. Kech kin ng'at ma dende ni kare, wawacho ni gi normal BMI to risk ni piny. Kin ng'at ma ni overweight, madhi obesity, in gi very high risk ni pressure ni bende dhi malo. To kin ng'at ma underweight, bende ikonyi mondo ichiem mondo bi ang'owa, ibi e normal kaka. Ere kaka ng'ato kapo nono ni en gi ratil matin kata dende tin atina, wan gi ji mang'eny aina go to samoro pek. Idwa ni mondo mi okonye mondo mi kik obed matin ahinya to samoro nyathi dhi bedo maduong'. Yes. Koro mago emomiyo sama ing'iyo ng'ato. Nikech wawacho ni nyathi bende awacho ni ang'owa sembe ipimo gi nyamin gi. Bes. Koro ka ng'ato ma dende tin, embendo dhi yudo mana nyathi matin. Lakini gima wang'eyo en ni wawach ni ng'ato omako ich. Ken ja kilo 45. Ma en ng'at ma wageno ni samo konyore, samoro bedo gi kilo 45 kata kilo 40. Omede kata mana omeda 15. To ng'ato ma wawach ni ochako gi kilo 115 kata 120, 130. Magi joma samo konyore ten gi kilo 140. Koro ka ng'at ma nigi kilo mang'eny udwaro ni e ich ka omed matin. To ng'at nigi kilo matin nyaka med ang'owa kilo mang'eny kamano. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi daktari iyudi kanye? Koro anto iyuda Kisumu Specialist Hospital 0780 852 454 Abirio Aboro Nono Aboro Abich Ariyo Ang'wen Abich Ang'wen. To namba mar Dr. Nyango en 072 3 Aboro Aboro 19 32. Adokero kamano makende Dr. Nyango kuom kawo thuolo aneno ka kidich tiye mondo mogomba ke chendo mar penj laktar. Ageno ni chieng' moro kendo ka duogo tibo yawo na dhot mondo mi wamed puonjore wamed konyo oganda wako kale chendo mar penj laktar mabire Ramogi TV. Wambe waduoko erokamano ka ntiere penjo kata puonj ma wanyalo konyo godo jopiny wambe wan tayari. Saya ma idwarowa gonwa simu to ibiro yudo mondo mi penj laktar. Erokamano mano Dr. Nyango en laktar molonye weche mag tuoche joma mine. Daktari wacho kacha ni achiel kuom yore manyalo duoko godo thuolo ni chien mar gamo tuo mar preeclampsia en nyuol e seche mowinjore. Daktari wacho kacha ni e kind higni 20 ka kinyalo kapok ichopo 35 ka to koro osechako kalo. Tok mano to koro daktari wacho ni thuolo ni malo mokalo mar bedo kod preeclampsia. Omiyo kapo nono ni nyalo konyori kata nyalo bedo gi nyithindo kapod tin to mane gimitim. Oriti masani mate e chendo ni en Andruth Otieno ka wawacho ni ngima en mwandu nyaka kendo odiechieng' machielo.